Yesu na masungo ma Yesu na Yesu na mogola nyera ma Yesu na Yesu na mogola nyera ma Yesu na Yesu na mogola nyera ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Baba Ma Yesu na masungo ma Yesu na Yesu na tega Ma Yesu na masungo ma Yesu na Obinani Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Yesu na tega Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Rabi Yesu na mugola nyera ma Yesu na Yesu na mugola nyera ma Yesu na Ma Yesu na mugola gombo ma Yesu na Yesu na mugola gombo ma Yesu na Ma Yesu na mugola putni ma Yesu na Ajabu jaber kunenge ma ma Yesu na Ajabu jaber kunenge ma ma Yesu na Baba Ma Yesu na masungo ma Yesu na Yesu na tega Ma Yesu na masungo ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Kedwa ma Yesu na mosingi na ma Yesu na Ma Yesu na Yesu na mosingi na ma Yesu na Yesu na mosingi na ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Baba Ma Yesu na masungo ma Yesu na Yesu na te Ma Yesu na masungo ma Yesu na Yesu na te Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Yesu wane Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Rabi Tingina badi malo ne Yesu Kiwinja tinga tinga badi malo Wafuani Yesu kama wafuaya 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 ne Yesu la tege Sigalagala Unge Yesu magolo ura de kora Unge Yesu magolo ura de kora Unge Yesu magolo ura de kora Osea Unge Yesu maparo miere de kora Ajabu jaber kuninge ma Yesu na Ajabu jaber kuninge ma Yesu na Baba Ma Yesu na masungo ma Yesu na Yesu na tege Ma Yesu na masungo ma Yesu na Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Rabi Ajabu jaber kuningima ma Yesu na Rabi Nabadi malo kama ni Yesu Kama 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 Sigala gala 1 2 3 4 6 Amen. Amen. Eh. Yosije akiani pok uneno ng'ama wuotho gi chuma Watu wasije sije mjaona mwenye anatembea kwa chuma. abol gigi piny. Nitupe hizi vitu chini. Amen. Amen. De pok we ng'iya ahinya nikech ng'ato ng'iyi ma pache lal. Mtu anakuangalia mpaka mawazo ipotee. Osea gimna gini. Hosea, leta hii kitu. Amen. Amina. Wan gi jopak Nyasaye ka mamoko iseneno anena e TV odi. Tuna wenye sifa ambao wengine umeona tu kwenye video kwako nyumbani, Tikiagi hauwajui, pok iromo kodgi live live. haujakutana nao moja kwa moja. Amen. Amina. Kawuono adwa miyi jogi live live. Leo naleta hawa watu dhahiri. Amen. Amen. Mondo gipakie Nyasaye. Ili wasifu Mungu. Amen. Amina. Akel koso kik akel. Nilete ama nisiwalete? Faiba ni malo kuma intie. Pungua mikono mahali ulipo. Amen. Amen. Wan gi Alice Nyalweny. Tunaye hapa Alice binti wa vita. Amen. Iluongo ni Amen. Alice Nyalweny. Alice binti wa vita. Bade mambita. Anatoka kule Mbita. Hallelujah. Amen. Fwabadi malo ni Yesu ratego. Pungua mkono kwa Yesu jabali. Koro ka wan gi Flo nyaruoth. Na pia tuko na Flo binti wa mfalme. Ang' ni winja winja gi iti. Utasikia tu kwa masikio. Amalo osiepoda amalo. Amalo mondo iwuo gi piny kawuono. Piny nena ka gima rundore. Amalo. Haleluya! Haleluya! Odhiambo. Asekelo juok werno koro iwe mok iwe. Wache tu kuimba. Koro ka wan gi Liz Obonyo. Pia tunaye Liz Obonyo. Amen. Amina. Fwabadi. Pungua mkono hivi. Dwa werore ok awuondi. Tunataka kuimba, sikudanganyi. Wan gi moro kama nyinge yani kata kaka luong nyinge tama. Tunaye mwingine sijui ni muitaje. Ket op moinga. Sababu yeye ni mzito kuniliko. Jatich Nyasaye mamalo chutho. Mtumishi wa Mungu aliye juu zaidi. Iluongo ni Christine Otieno. Anaitwa Christine Otieno. Yesu nyale nyaka tung'. Yesu anaweza hadi mwisho. Haleluya. Haleluya. Iluongo ni min oganda. Mama ya watu. Mama ma chunye ler ahinya. Mama aliye na Roho Takatifu sana. Kawuono nosechwada 5,000 gokinyi. Alishanipea 5,000 asubuhi. Habari mara Yesu. Pungua mkono kwa Yesu. Evelyn Mayu Omejo. Tunaye Evelyn pia. Omejo wiane wil kodi. Nilikuwa nasahau na shemeji. Iluongo ne Evelyn Kefas. Anaitwa Evelyn Kefas. Nitie wer moro mwawero kode. Kuna wimbo tumeimba naye. Girwa chaka wuo nyaka wawer ka. Lazima tuimbe hiyo kitu chetu hapa. Amen. Haleluya. Jaode iluongo ni Kefas. Mumewe Kitiyo ka kiwacho diere moko ng'ato nosetero ne chiega wach ni jaodi ni waneno mache in. Yule ndio wewe, tuliona mume wako mahali. Jaode iluongo ni Kefas. Mume wake anaitwa Kefas. To an be an Kefas. Na yeye pia ni Kefas. Jaode ja Karachuonyo. Mumewe ni mwana wa Karachuonyo. Karachuonyo. Naye pia anatoka kule Karachuonyo. Tingari maone Yesu ratego. Mkono kwa Yesu jabali. Adwa ni akel Alice Nyalweny. Nataka nimlete Alice binti wa vita. Mondo opakie Nyasaye. Aweze kumsifu Mungu. Amen. Amina. Lona nya chief be nitie pok odonja donja. Lona binti wa chifu pia yupo bado hajaingia tu. Jo, adwa ni kuru ket thumbe u machiegni machiegni kocha. Nataka muweke nyimbo zenu karibu karibu. Mondo wago ka wadhi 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 wadhi. Tuweze kupiga tukisonga songa. Amen. Haleluya. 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 Kionge Yesu kuonge. Kionge, kionge Yesu kionge, adiera kionge. Katichwi kapuga kionge. Adiera kionge, kionge Yesu kionge, adiera kionge. Akuoni katiyudo misungu kionge. Adiera kionge, kionge Yesu kionge, adiera kionge. Katimwel kachwarni kionge. Adiera kionge, kionge Yesu kionge, adiera kionge. Katipangu sasi kionge. Adiera kionge, kionge Yesu kionge, adiera kionge. Kionge Yesu kionge. Adiera kionge, kionge Yesu kionge, adiera kionge. Sinye badi baba de Yesu. Inua mikono